Agidhi pingo kanyo chudo mabende sirikal ne onego bed ni chalo ne jogo mane oyudo hinyruok mopogore opogore kata jogo eko mabende ne owito joheragi. Back in the days, we have had instances where we have lost people fighting for human rights. And one of the recommendations was that these people need to be compensated. Those who lost their limbs, those who lost loved ones. But then there are some Kenyans who don't think this is supposed to happen. They've gone to court and now compensation cannot happen. And we still have some leaders, people who call themselves leaders, clapping for those characters. And that is why, as one of you, and as a person who works in the administration of President Ruto, that under the broad-based arrangement, we have every intention of implementing the 10-point agenda, including compensation of victims or to victims who have lost their lives, to their families, and the matters are in court. We will prosecute it, we will make our case, and I want to call out anyone who is against the implementation of the 10-point agenda, including the compensation of victims, as an enemy, not just of the people of Dier and Homa Bay, but an enemy of Kenyans. Mopogore kod mano en kanyo ni judge maduong' mabende ne osedhi e rutaya mano migosi David Maraga yango kanyo ni ohikore mar mako lwedo jotelo mamoko mabende koro dwaro pingo kata tieko weche go mag mibadhi mathur kaindi bende oyango ni gibiro tiyo matek mar neno jotelo duto mabende itudo weche go mag mibadhi owuok oko mar telo. E kinde mane Maraga loso e gwenge go Mahola e kaunti ma Tana River ne oyango bende ni ohikore nywako lwedo lweny mar kedo kod mibadhi kaachiel kod mano mar golo oko e kom ker mathur kaindi migosi William Samoei Ruto. Yes, as united opposition, as a united green movement, we are ready to work with other Kenyans. And the problem I want us to deal with is corruption in this country. This is what has brought us to where we are. And unless we deal with it and address it firmly, we are not going to change. It will be a game of musical chairs. I'm ready to work with the other opposition leaders. I mean, those who are ready to have zero tolerance to corruption, total zero tolerance to corruption. Then we work together. I have no problem with that. We are ready to work with other opposition. The person we want to remove is Ruto. So those who are working to remove Ruto, we are ready to work with them. But again, we must remove Ruto and eradicate corruption in the country completely. Kabiro nyake county nendo ma Kisumu enyo Odiochieng manyoro jodak mai county no ma Kisumu ni ogolo pachgi ewi paro mabende koro sirikal ni godo mar dwaro uso tamalo 15 margi mantiere kambi no mar Safaricom ne kambi no endo mar Vodacom. E kinde mane gigolo pachgi ene kamiti mochung'ne od bura marango chenro endo mabende ne otelnegi kanyo kod jaod bura ma Homa Bay Town mano migosi Opondo Kaluma. Jogo eko ne owacho ni girwako paro maket kod mano mak mana ni toka sirikal oseuso atamalo margi 15 ber ka koro girango gigo mochuno kata mabende odeo ngima mago eko mag oganda mag jo Kenya mapiyo piyo. It is now that the government is saying let it reach Kisumu, Kenya Airport Authority na kadhalika. So have the understanding that this is not the money that is going to develop everything. Ndio mtaamua iuzwe au isi. Yes, so proceed. Health services does not appear anywhere. How are the citizens going to benefit from it? Kama wako wagonjwa, why wouldn't you prioritize health? So I'm in agreement, but look at health, mweke hapa, mlipie wananchi SHA. Wanaenda kuuzia watu wa Vodacom. Na watu wa Vodacom ndio tunauliza waje kwa active participation kama hii, watuambie kwamba tumenunua hizi shares na kila kaunti inaenda kupata pesa fulani ili turudhike. Kwa maana tukiwacha tu hivi, corruption iko juu na hizi pesa hatuwezi kuziona. Then you realize that it goes to certain
favorable areas. I hope they're getting my point. That would mean there is no the effect of this permitted displacement. As much as Kisumu County needs it, Homa Bay needs it, and Wajir also needs it. So the equal distribution should also be taken into consideration. Kisumu, naitwa Odiochieng Zakaria Chan from Kisumu West constituency, Southwest Kisumu Ward. Kama imeuzwa na watu igawiwe sehemu zote za Kenya, isije ikaenda sehemu moja. Who are responsible for handling our finances to try our level best so that as a country we try to live below our means so that we don't keep on selling assets that will take 10 years to develop, and we also do not leave our people in poverty. Kawuok e kaunti no ma Kisumu, wadhi nyaka mano mar Homa Bay, kama yudo kanyo riwruok makedo ne ratiro mar jopuonje mano NAT e badenindo ma Homa Bay koro yango ne gichako chenro mar riwo kanyakla wi jopuonje. Mano bende kane pogruok nosebedo e kinde bende ne gitimo yiero margi mane gitimo dwe ma okalo. Yiero no mano timo e skul jowuoyi mar Ratanga, kama noweyo jopuonj go eko mantiere e bwo umbrella mar riwruok mar NAT ka nopogore kidienje ariyo. E kinde bende ne gitimo romo margi mokwongo e apisi mar NAT e timbo manendo ma Homa Bay. Kano telnegi kanyo kod jakom margi Dorcas kod jagoro margi Hilda Otieno. Ne gilero kanyo ni jopuonj ne opogore kidienje ariyo kendo nyaka gie sani dwaro nitiere mar mondo miriw wi kwethgo obed gimoro achiel. Koro kwaya ni wasirre uru mondo Nyasaye omiwa teko gi rieko kaka wanyalo konyo jopuonjwa, nikech sama ne wan e camps mopogore ariyo ka ne nitiere weche mane dirore koni gi koni ka ji manyo mbulu, nikech siasa en mana siasa, kata mana marwa ni ne tek machalo mana mar jopiny. To koro kose yierwa ma jopuonj oseketo waka gibe ginyiso wa oko kucho ni nyaka wabed kanyakla. Koro wachako gi lemo ni oriwowa wan ka koro kaka tim achiel. Adwani asingine jopuonj ma Homa Bay branch ni mana kaka ncha sebedo katimo chien, abiro tiyo negi e yo makare kendo onge yo mora mabiro miyo gi wich kuot. Adwana mi gibed gi chir makende ni jotelo mano yier gin jotelo mano dikorgi kendo monge tich matimo. Ang'eyo ni seche mane wamanyo mbulu ne wane vikundi mopogore opogore. Tadwana kuwa sani ni wan kaka jotelo mano yier waseyudo thuolo wabiro kanyakla kendo wayie mondo watim tich ka wan gimoro achiel. Siasa serumo. Sani koro warewre kaka ot achiel mondo watine jopuonj. Jopuonj nigi challenges mang'eny. Jopuonj nigi problems mang'eny, to kwariwore to wanyalo savo. Kata ok watieko to wanyalo temo kaka ofis manye gikawo thuolo magimiyo ticket ni mondo tinegi. Janeno mar Kala TV ena mondo wakaw yueyo matin bang' nyerere machuok aduogo ni kendi gi weche manyien mamoko mabende poni tiere mesa mar kawo weche manyien. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Dier. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak,
for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Dier. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo kapod wadhi nyime, wadhi nyaka e kaunti mendo Mabumala kama yudo kanyo jod atimo mos. Jod bura Mabumala Jakwamboka opoyo mieto mar manowuok e nyim doho mabende ne wacho kanyo ni chenro nendo mar ng'ado oko weche geko mag agucho omenda mar NGCDF ne en mano mabende nodhi ataro mar chik. E kinde bende ne olose sikund nyiri Mabumala. Wamboka nowacho ni agucho omenda mar NGCDF en gino endo mabende osechiwo kony ne familia mang'eny mag oganda jo Kenya, ahinya to ne nyithindo mawuok e familia gweko ma ochando. Omenda geko mag NGCDF osebedo ka konyo nyithindo e chwalo chenro makare yore gigeko mag somo e kinde duto. Nimeona juzi iko mpango ya kupandisha fees ya TVET. Mheshimiwa Rais, ambia sekta yako education kama kuna sekta ambayo iko na impact kwa watoto wetu ni TVET education. Tafadhali fees ibaki hivyo hata kulingana na manifesto yenu ya serikali. Tunataka primary, secondary and university education ikuwe free. Hapo mahali tunaenda. Just like other countries are doing. Sisi hapa tunaweka pesa mingi, wazazi wanaweka pesa mingi sana kwa hii mashule zetu. Hata sisi kama wabunge hatuna shida kuachilia hiyo pesa ya basari. Ile ya basari tunapeana wa consolidate na ile ya governance. Wa consolidate na ile ya presidential basari. Masomo ikuwe bure kuanzia primary mpaka university. Hiyo itakuwa tumesaidia watu wetu sana. Hawa magavana wametusumbua sana. Ukitembea kila mahali Kenya hii, ile pesa inafanya kazi na inaonekana ya CDF. Hata hapa mahali tumesimama, tunasema hiyo ni CDF, MDC ni CDF, hiyo ni CDF, hii ni CDF. Gavana wanapata pesa mingi sana. Lakini walikuwa wanataka atipata hii CDF pia wachukue iende kwa. Maana wale babu kuna jaje wangechukua waende nazo. Mungeona hiyo pesa kweli? Sasa leo Court of Appeal huko Nairobi imesema CDF lazima iendelee kuwako. Sasa CDF tunataka tupange maendeleo iendelee kabisa. Watu wetu waendelee kuona hiyo maendeleo. Zisho 2013 na Rais Kenyatta mpaka saa hii haijaishi. Hii barabara ya kutoka Musikoma kwenda Dorof ilianzishwa naye huko 2013-14
na President Kenyatta, maliza. Hiyo ingine tumeimba msimu brigadia, maliza. Kwa nini ikifika kwa mambo ya maendeleo region zingine Omugongo na acha Kisumu anaajilia maendeleo yote? Akienda kwa ndugu zetu Central, juzi nilikuwa namsikiza rais akikutana na ndugu zetu wa Meru kutoka Tharaka Nithi, akawaambia Nithi Bridge ameweka inaanza, barabara hiyo ya kwenda huko Tharaka Nithi ameweka expressway 4 billion. Juzi alikuwa Kiambu akasema mabarabara ya Kiambu anaweka express ingine mpya, na wako na super highway, wako na expressway, anawaongeza 4 billion. Rais, ulikuwa huko Nyanza kwa ndugu zetu, tunawashukuru, bado tunaomboleza Mheshimiwa Raila Odinga. Ukiwa kwao unaweka maendeleo yote. Tunataka hiyo nguvu ya maendeleo ukiwa huko ukikuja hapa pia ufanye. Weche mamoko bende en kanyo ni gavana kata jotelo wuok e kaunti ni Ndoma Kakamega osingo mar siro Ker William Samoei Ruto e yiero ma bende biro timore manyien mano endo mar higa manyien mar 2027 e kinya bende ne loso e Bumasi e kar chung'od bura ma Mumias West. Gavana Fernandes Baraza kod jalup ne Ayub Savula ne osingo kata ne owacho ni riwruok margi motegno gibiro neno ni giriwore kinde duto mar neno ni dongruok odhi nyime makare kaunti nendo ma Kakamega. Singo ni bende biro mana ndalo matuok toka ne jalup gavana ma kaunti no mano Ayub Savula ne tomo ng'wech kowuok e duond bura nendo mar DAP Kenya kendo ne riwore gi mano endo mar UDA. Tuta, sio? Na mimi nikisimama hapa, Mheshimiwa Baraza, mimi najua wewe una support Ruto, tuta. Na nini mna support nani tuta? Hebu nione ya Ruto tuta mada sio matanga. Hebu nione ya Baraza tuta. Now Baraza, me am very comfortable in your government because UDA is government, ODM is government. And I want to declare here today, ile vitu inaitwa sijui anatembea sijui tawe, that is dead, na tunaenda kuwa hiyo kitu yanatembea hiyo tawe completely. Western tutasimama na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Zaneno mar Kala TV gi kanyo makele giko mar cholo ni weche manyien kidi mar Odiochieng mana kaka ne gimolo nwa mesa mar kawo weche manyien idhi nyime kikete e wang' jowi mari mar Kala TV ne chenro mamoko mabiro nyime. Uriti masani nyinga ni Tracy Ouma.